en fungruok ne jakom kambi mar Royal Media Services Laktar SK Macharia bang' doho ma Nairobi chungo chenro matimo pedha e apise mag Royal Media Services nyaka tarik 30 dweni ma ibiro winjie burano. E burano SK Macharia nochwalo ywak e doho Milimani ka okwedo okang' mane doho okawo mar yiene apise kod okwach kech mar DCI mondo mi otim pedha e kambi mar Royal Media Services ka thuolo ma kamano mi DCI ka ok owinj kore kaka wuon kambi. Owacho ni Terry Wanjiku en achiel kuom kambino kuom mano ok owinjore owuo lo kambi mar Direct Line Insurance Company Limited kotimo chenro mar chiwo okumba. Kokalo kuom okil mar Lanstan Omari, Macharia wacho ni obila ne odhi e doho mar yudo thuolo mar kawo nyamburko adek mage kendo dwaro dhi timo pedha e kambi mar Royal Media Services kamanyo chek kwayo ma koro doho wito kucha. Terry Wanjiku manochwalo kwayo ma kamano, Macharia wacho ni nondikore owuon kaka achiel kuom wuon kambino tok chik. Bende doho yango nitiere gwenyruok kod pogruok e kind kambi mar Royal Media Credit gi Royal Media Services.